Ramogi kamano kuom kit Ramogi TV kaendi makidieny mar ariyo mar chenro mar Duol. Koro wadhi wuoyo gi jaduong' Honorable Jared Okello ma en jaod bura manyando. Wadhi go kode mbaka nikech winyo moko thago ji kocha cha to brinjane ni gisetimo ang'o kaka jood bura mondo mi gikony jopiny, nikech giwacho ni sani endi koro mchele margi kethore mokalo to gisetemo ni mondo kuo yath, to kata kamano jopur wacho ni onge gima osebedo katimore. An nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wachaka ne mbaka ni sani gi Honorable Jared Okello ma en jaod bura manyando en Kisumu. Honorable erokamano ahinya kuom miwa sechegi. To jopur wacho ni usetemo ka gimukuo yath to onge lokruok ma giseneno. Winyo pod obaro gi ndasi. Erokamano ahinya osiepna Trevor. Erokamano kuom miya thuolo mar loso go oganda Luo. To moloyo ne Jonyando constituency to gi bathe konchiel Mugoroni kod Nyakach nikech tabu mar winyo monjo waduto. Mor kuom miya thuolo bende mondo mos nyikwa Ramogi duto noimore uru. Lain mari ok ler ahinya lakini para ni nyaka bed ni penja ni kuom weche mag winyo gi kamanade. Ka en kamano tiyena dhi nyime unless ni penjo no opogore gi weche Adhi nyime mane penjo. Winyo en gima biro ga to lal. Kuom higni anyalo wacho ni 10 mosekalo chutho kwasebedo kwaneno winy kabiro mondo mi othagwa. To kanochopo higa mokalo ma en higa mar 2022 kar dwe mar adek ne waneno ka winyo ochako duogo kendo. Winyo miluongo ni mire. Koro mire ni en chiembe maduong' ahinya, en bel to kod michele. To dwahero michele ahinya malo bel. Nochando wa higa mokalo mana loso kod jota chenro migao mar pur ma en Ministry of Agriculture. Makinde no notelnegi wuod Luo miluongo ni Francis Owino Daktari. Mano omiyo wa ndege e kinde no. Mane wagoye puothewa ma winy notho. Makendo jokeyo nodwa yudo chiemo malong'o. Ne wawe ni girumo e higa mokalo. Kanochopo higa ni to moloyo kinde malose kodi ni nyo gidwa duogo gi sitina moloyo duto. Wachore ni winy mantiere Nyando constituency kata puothe manie Nyando nigi na about 2 million. Mago mantiere Nyakach gina 800,000. Kaito mago mantiere gwenge mag Mugoroni roma 500,000. Of course ing'e ni ipara nikech ok diket winyo piny ni kore dwa kwane ka ng'ama kwano dhano chieng' census. To ma en namba maduong' ahinya mosewito nwa yuto manonego wabed godo e yore mag michele. To nikech jononro wacho ni winyo achiel nyalo chamo gram 10 pile ka pile. Gram 10. Nyiso ne winje man 2 million manie Nyando gi kwawe gi thuolo to gibiro mawa tan 20 mar michele duto manonego wadonde kaka jopur. Omiyo en hinyruok maduong' ahinya. Juma mokalo nabedo kod migao kata romo makende gi jopur mekwa mawuok e gweng' mar West Kano Irrigation Scheme kata gwenge wa mag Kabonyo kod Kubura mane gilima e ofis odiochieng' mar tich ang'wen juma mokalo. Kane gipimona kuom weche mwasechopie go ndamo mwasekawo. Na ywa tol ne jatend migao mochung' ne weche mag pur ma en Mikali Turi. Kaito achaka wuoyo kod jalo mata tije e migao no ma dho ngere dendo ni Principal Secretary miluongo ni Okello Harake. Man achiel kuom jogo manyoche kodonjo machiegni. Koro kanyocha loso kodgi ne gigolo jotich kowuok e migao mar weche mag cham kata crop development section mane gibiro e Nyando gi yath mondo giru kendo gigo kuonde ma winy nindie. Ok go winy ka gin e puothe nikech ing'eyo ni chemical mitiyo godo kuom nego winygo bende nyalo kelonwa weche mag achiedhnade e dendwa. Nikech ing'eyo ni gin chemicals ma samoro ok ber ahinya. Omiyo yath koseru tigoye kuonde ma winy nindie kata kuonde ma winy odakie. Omiyo ne gichako chenro ni juma mokalo chieng' tich ang'wen gisetime tich abich gitime ngeso kod Jumapil.
wang' ni ok gimiyowa ndege kaluwore gi weche mag logistics ma bende samoro tek, to gimiyowa gima dho ngere luongo ni drone ok apar ka jodholuo osepuone maber mana ka intaya nye miyowa dholuo ne nyoro. To osetemo nego winye nani oting'o yath manok to koring matek kaka ndege, to koro tino tiya kode nikech wan kod kuonde 9 ma winy gi odakie e gwenge mopogore opogore e Nyando, Muhoroni kod Nyakach monego wanegi e winy gi duto. To kata tin to waduoko ne sirkal erokamano kuom sekonyowa kuom ne miyowa drone ni kaachiel kod yath gi jotich mondo tijni wariembe kata obedo ni onyalo kawo kinde mabet lach moloyo ma ndege kawo, osiepna Trevor. To nitiere joma ywak ni doho nyicho wacho ni kik uti gi yath nikech yath nyalo hinyo ngima dhano bende. Chemical ma itiyo godo emomiyo kwago e puoth michele, nikech kigo e puoth michele to en michele ma oseikore onego kaye. Kosekaye mit wadho wapoke mwachame to onyalo kelo madhara e dendwa. Emomiyo en wa target mana kode kuonde ma winy odakie. Winy gi chando ahinya e gwengewa mag Awach Kano. Mano koro ka in Rai Girls, kidhi thurgi Travel Mbija Taya on your right, kisekalo Ahero Junction. Kanyo nitiere puoth michele kendo nitiere kuonde ma winy gi odakie. Nitiere ogange bende bute kanyo, wan kod Ambo e dalawa mar Kabonyo bende gichando ahinya. Wan kod Okana midonjo kod Nambo Kana kacha kidhi gi iye, wan gi puothe mang'eny kanyo bende winy go jodakie. Wan kod Ogongo ma bende ging'enye, wan kod Kudho, Haro to kod Alara. Koro kuonde 9 gi ema wa target ni ka Nyasaye oyie to wadhi dhi mapiyo, wadhi dhi maber gi drone ni. To ka tich dhi ingo drone bende asenyiso jatend migawo Mithika Linturi, ibiro chune ni nyaka omiwa ndege mondo mi tijni oringnwa mapiyo, watime mapiyo, jowa oyud konyruok, nikech ka waweyo ma ok watimo ma to tich manyojo puro timo gi sinani mang'eny dhi kayiem nono. To ka waher ni jowa oa nono nikech manyien yawo skul, ibiro dwar school fees, to michendwa ni emonego chiwwa school fees. Jaduong' Ombija Taya. To koro jopur ma ywak ni cham gi osekethore, mchele osekethore, ubro timo negi nang'o? Nitiere yo moro ma ginyalo yude pesa moro ma dang' bog kama lalo osebede? Chutho migawo mar pur en migawo ma sani nogol e sirkal mamalo kaachiel kod mamoko machalo mag yore gi thieth gi mamoko kokele sirkal mapiny ma dho ngere dendo ni county government. To nitiere gimoro ma dho ngere dendo ni synergy, tiende ni ji tiyo kanyakla mondo mi olos kamoro ma chandruok nitiere. Kanyo weche mag winy gi omonjowa, to ne chuno ni nyaka wariw lwedo gi migawo mar sirkal mapiny mar county ma otelnwa Kisumu County gi Professor Peter Nyang'nyong'o mondo wang'i yo makare ma wanyalo reso godo jopur. En adieri ni higa mokalo kane chandruok aina ni omonjowa, to county government motelne kod Professor Peter Nyang'nyong'o notimo gimoro ma dho ngere dendo ni compensation. Tiende ni nowalo pesa moro tenge mano mi jopur mano osebedo kod chandruok ahinya mag winy kalo kaachiel kod weche mag floods kata oula momuom. Omiyo aparo ni odiochieng' makiny adhi bedo piny gi Professor Nyong'o kaachiel kod tim mare mondo mi wang'i ane, nikech kaka iwacho ne adieri ni jopur mang'eny oseyudo chandruok, oseyudo hinyruok, oseyudo lal maduong' ma ka ok wadonjore kodgi mar compensation taparo ni ginyalo hinyore mang'eny moloyo. To ka sirkal mapiny onge kod omenda no, obiro chuno wane nyaka wachak watudre gi sirkal mamalo motelne kod William Ruto kaachiel kod Mithika Linturi kaka jatend migawo mondo giresie jopur manyalo anono, ok nikech nyopi onge kata nyok gipuro kata puothe nyok oromo, to nikech winy momonjowa mosetimonwa anyali. To koro udwa rito nyaka karang'o? Nikech in iwuon imesewacho ni drone tiyo to tiyo mos. To udwa rito nyaka karang'o mondo koro ukel ndeke madongo dongo matiyo dichiel mang'eny, manego winy mang'eny dichiel?
Akweni nuoyo matin bet pod wan gi chandruok mar ng'ukruok mag lai. Apenjo mheshimiwa ni udwa rito nyaka karang'o mondo eka ukel ndeke madongo dongo. Sani utiyo gi drones to drones dhi mos. Ubro rito nyaka karang'o mondo ndeke madongo dongo koro bi. Pod kad winji takiani penjo weche mag pur kaka dhiyo koso gimonego timie kendo. Apenjo wach mar Mheshimiwa, apenjo wach mar ndege madongo dongo manyalo nego winy mang'eny. Nikech sani dong' utiyo gi drone. Koro ubro rito nyaka karang'o mondo eka ndeke madongo dongo mondo bi. Apani walos line mondi kaito inyalo duogo bang' dakika achiel owadu. Okay, warita ne ko nyalo loso line napani. Kichan pod tab. Pod ok inyal winja kata sani. Apani line mar mheshimiwa no rach matin we wuog matin daka moko matin kaso duogo wang'e ane gima dhi mbele gik miloso gi lwet dhano gi samoro chendo. Unyalo oro nwa ujumbe mar ube 2 3 6 nono ka pod wamanyo mheshimiwa mondo wapenje ane gima dhi mbele. Wacho sani ni gima gitimo en ni gimanyo ndege moko matin miluongo ni drone nikech ndeke madongo pod onge sani to ndeke matindo go dhi mos. Kuoyo yath kuonde ma winyo go nyuolie nikech ok dang' kuogi ka sama gintiere kama ntiere mchele nikech ginyalo hinyo dhano bende. Koro ging'iyo ni kuonde ma winyo go odakie ma ginyuole no emi kuoye yath mondo mi githo, lakini sani gitiyo gi ndeke moko matindo miluongo ni drone. Gitemo manyo ndeke madongo. Gimochako wacho kendo ni bende kiny gibro bedo piny gi gavana ma Kisumu mena Professor Nyang' Nyong'o mondo giwuo ne wach mar ng'iyo ka be ginyalo miyo jopur pe omenda moro matin, jopur ma koro sani mchele margi osekethore nikech winy ma osebedo ka ketho mchele e area ma Ahero kanyo gi Nyando kuonde mopidhgie. Giwacho ni piny go endo makadho milion madhi mana 10 to acres man kanyo be acres makadho mana gimoro 8,000 kanyo. To jo piny wacho ni winyo go chamo jadi riyo kar magintiere no. Koro nyiso ni samoro amora magichamo to tons madhi kata 20 gitieka. To mano dhi kelo lal. Nitiere joma ne wuoyo mang'eny mane wacho ni kamano ne nitiere pesa gi madhi lal. Omiyo koro sirikal onego ng'i kaka konyogi. Watemo ng'iyo ka wanyalo yudo laini ma owuoyo godo gi mheshimiwa Jared Okello ma en member ene jaod bura ma Nyando mondo winjane ka bo winjowa maler bang' dakika moko matin. Oduogo kik udhi mabor ahinya. 2 3 6 nono kaka inyalo yuda ka nitiere wach moro mar winy momonjo jo Nyando go. Tunyalo oro na ujumbe ka mondo apenj mheshimiwa bang' dakika moko matin. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on! View Sasa. Successful, popular, lovable. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okello. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV.
Winning on shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema bumi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama, chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata! Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo thoda kwayo. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka Ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Sauti. So gilwet dano gi samoro nyalo chendo matin wote mane ka kuru wawinjore maler. Mheshimiwa erokamano kuom bedo kodwa kiwinjo wach ma wadhi mbele godo ni. Penjo seche kani ni udarito nyaka karang'o mondo ka kuru kel ndeke madongo dongo nikech drones gi to nego winy to ginego winyo mos. To winyo to medo ketho mchele. Erokamano, wan kod ndege achiel. To ndege achiel ni ene mutie piny Kenya ka. To bende ene mwawinjo ni jo Uganda jakwayega kachiel kod jo Tanganyika kinde ma winyo monjogi. To nikech kanyo ripodni wabedo godo, mwabedo kod buro odiochieng' mar tich ang'wen juma mokalo, nyochuno ni nyaka sirikal gima dho ngere dendo ni stop gap measure, ok ginyal ling' ni pod girito kata ni ndege otimne repairs kata timne service, kore kamano logistics ma iye tek mag ndege ka eka ne gibi. Koro ne chuno ni sama waketo kwayono to nyaka ne gitim gimoro manyiso ni gin kod jopur gigombo ni weche winji watieki, to moloyo ni sirikal odonjore seche mowinjore mondo ma otimre. To wan kod geno nikech mana kaka iseluwo, drone ni ketho saa, nikech iyudo ka kamoro ma eka achiel kata eka adek onyalo kawo godo seche 2-3
e kutie kiting'ene winy gi bende thothgi wadoni wane wi gutieno ka gisedok e mier gi nindo. Koro sirkal dhi kelo ndege wang'eyo ni to en karang'o, but ging'eyo sani ni drone manyogi konwa ok ti tich mowinjore mano onego tich mar ndege otimnwa. Omiyo wan kod geno nikech gisekelo ranyisi ni gin kodwa e midhiero maduong'ni. Koro en tijwa dhiro ni mondo ndeke madongo dongo ma Ombija wachogi bende koro gikelo wabed kodgi. En kech ng'eni mheshimiwa jomoko nwawuoyo godo kanyo jo mane nigi puodho ahero kanyo to giyuak ni koro kata mana school fees kuma dang' giyude onge. Japur mawinji kawuono ang'o madier mondo winji kapok wachako donjo weche mag siasa? Ang'o mading'ise manyalo duoko chunye ni ok gin kama rach? Erokamano ahinya. Mondo mi ne sirkal mar mamalo ma bunge margi odonjore na iluongo ni national government kaachiel kod ofis Profesa Peter Nyang'nyong'o bende ne warwakie wachni, nyiso ni en wach ma wakawo kod ondamo mamalo ahinya, kendo wadwa nyiso jopur ni ok wanajwang' gi nyaka wane ni wagore gi winygi mondo mi wachiel gigo mwaseyudo e puothe mag michele mondo kik jopur dhi kasara. Wang'eyo ni skule yaw kendo juma manyien onego bed ni nyithindo duto te osedonjo e skul kendo skul fees biro dwarore. Tadwa na nyisgi ni wabiro temo mwanyalo kaka duond sirkal, nikech tich sirkal en tij rito oganda. Irite kuom chandruok ma gintie, irite kuom ber ma intie. Nyando sane ni kod chandruok mar monj mar winy kaachiel kod muhoroni gi nyakach. Wadhi temo mwanyalo mondo mi wane ni jopur oyudo yutogi manyocha gipidho michele ka gin kod geno ni gidhi yudo gino madhi konyo ngimagi. Aya, wabro rito mondo wawinjane kaka chenro mar ubro bedo kusewuoyo gi Profesa Nyang'nyong'o men gavana ma Kisumu. Lakini koro sani wadonjane weche mag siasa kapok watieko matin nikech in ja siasa ok dang' aweyi dhi adhiya mok iwachono weche mag siasa. Koro ker ma en jatend piny Kenya William Ruto ne ni yo Homa Bay kendo ne ni Siaya bende. Ang'o malich ma wacho manyalo konyo jopiny ma jopiny onego winji kawuono? Mokwongo wang'eyo ni ker ne ni Homa Bay e dwe mar 11 higa mokalo. Macha ni waneno komonda ahinya, neno hiu ahinya nikech yudo kosetieko gimoro juma achiel jumbe ariyo bang' kosechamo muma. Ne pod wan gi chuny lit kaluwore gombulu mane Chebukati osieko godo molando gige mane mong'eyo wuon gin gi Boya Molu gi Marjan. Omiyo ne okwaikore mar dhi gi William Ruto kaachiel kod Lange ei sirkal mareno. Koro kanyo wachako wawinjo ni oduogo kendo e weche mag maendeleo. Nyo waparo gima President Obama nowacho ni ka ng'ato owe ng'ino ngumo yaw ni lwete mundi mosi, dwa ni mosi. To kapod ong'ino ngumeno, obed ga beda kuro gimimoso ng'ama ong'ino ngumo onge. Koro nyo wadhi mondo mi warom ne wendo, kaka an awuon nyachako kode Homa Bay, wabedo kod bura mar jo Kisumu, ka obiro State Lodge Kisumu, kaachiel kod Siaya bendo dhi kinyne mane en chieng' Ngeso. Gweng' ka gweng' kata kaunti ka kaunti ne wacho weche manosechakore e sirkal mar Uhuru Kenyatta, to ne gin gigo mane ok orumo. Kabiro ni e Kisumu County nikech ka ema wuokie, nyocha ne wakwayo yo mowuok Katito kadhi Awasi. Nikech en yo achiel mowuok Homa Bay, odonjo Kindu Bay, obiro Katito, to odhi adhi atir nyaka Nandi kokalo i Awasi. Ne wakone ni yorno e sirkal mar Uhuru Kenyatta nosewuok e lwet jokera, koro donjo e lwet jokenha maloso yore mag lam manyasani kendo makawo ndalo mang'eny. Omiyo noyie ni yorno koro odhi fast track nikech en gima Uhuru gi Raila ema nochako, oyie ni odhi luwo wachni. Kata wabiro kode Ahero interchange kama ne Uhuru ochako ma weche gwenyore mang'eny manyasani ma moko ringo malo, moko ringo piny, moko ringo buoye. Ne en tich manosedhi atamalo 95 to pok orumo. Nyocha oyienwa ni oduogo contractor mane ja China no mondo mi otiek tijno mondo jopiny oti kod Ahero interchange. Wachako koyo mowuok Kisumu Boys dhi Mamboleo. Inyalo neno ka bende en kod bypass, overpass moro kanyo mapok orumo nyaka sani. Hawi maber ni wawuoyo kode tich abich to chieng' Jumapil jo China ma wengegi tindo ka osedonjo kanyo kendo tich dhi nyime kata sama wuoyo kodi ni. Nitiere wach mar port.
landlord mabende ne nie chuny Israel Uhuru Kenyatta. Chuchu nyiso wach moro maber ni mondo odhi nengo nikech gin mwandu mawuok e pinje mag Uganda kaachiel kod Tanzania to biro Kisumu to onego giluw yo madhi nyaka Mombasa. Nyocho wacho ni gino ok nyal timore maber ka SGR ogik mana Naivasha kende. Omiyo nyoko ni nitiere bilion 4 moro momanyo kendo dhi yude mondo mi SGR manyocho kwamonwa Naivasha cha obiya achiel kachiel nyaka Kisumu mondo koro mwandu manowuok Mombasa manonego dhi e gwengewa mag Uganda kata Tanganyika nikech Uganda ing'eyo ni en landlocked kendo ni onge nam ma gimoro nyalo dhi direct kowuok e pinje maoko. En koro itiyo kod gir miluongo ni SGR. Omiyo nyo miyowa singo mare ni mano dhi timore e yo makare. Kaachiel kod ndeche mowuok kuondewa mopogore opogore nyo wakwaye wach mar niang'. Nikech ing'eyo ni niang' okethore kabisa kendo factory wa ok ni kare. Nyo nyisowa ni oseyudo jogo man kod omenda magogi lach moyie kawo factory mar Miwani, Muhoroni kod Chemelil mondo mi factory chegi koro yud masinde manyasani marego niang' ma niang' ok lal. To jogo biro konwa jopur man kod deni kata man kod gogo pok ochul gi nyaka sani kaachiel kod jotich mabende osesembo tich kata migawo mag tije mopogore opogore kuom kinde mathoth to pok oneno pesa nyaka sani. Omiyo kanyo nyo wawinjo ka wan kod mor kanyo ochikowa ni jogo madhi kelo omenda gi gin jogo moseyudo already kendo en kodgi. Nyo wamor ahinya nikech MV Uhuru nitiere meli mana oger mokwongo iluongo ni MV Uhuru 1 masani ting'o mauta kowuok e gwenge mag Kisumu tero Uganda. Koro duoko loche maketho mandara ka piny. Nyo osekelo pesa moromo mar gero MV Uhuru 2 ma jolweny ma Kenya ema gero. Omiyo koro wang'eyo ni weche mag ohala madhi dhi nyime kowuok Port Bell, Bukoba, dhi nyaka Entebbe gi kuonde mopogore opogore nyaka Mwanza dala mar Tanganyika. Koro dhi maber nikech wan kod meli ariyo madongo MV Uhuru 1 kod MV Uhuru 2. Onyo koni kamano serumo osewuoyo gosiepege machalo Museveni gi Suluhu gini osenyise ni ka MV Uhuru 2 norumo ni pap to gibe gidwa keto order mar meli mameke gi giwegi mibiro ger Kisumu ka. Sami gero meli Kisumu wan kod tije ne nyithindo maonge tije. Ohala madhi nyime dhi kelonwa yuto mopogore opogore. Omiyo wan nyo chikowa gik mang'eny manyo wakwaye ka warado kode gotieno e State Lodge Kisumu kendo nyo yie no dhi dhiroge e yo manyalore. Kanyo dhi Siaya bende chieng' ngeso kano dhi e weche mag university ma Jaramogi kaito no dhi e rweko mar owadwa CS Owalo bende no bedo kod bura gi jo Siaya. Mane jo Siaya oketo kwayo mopogore opogore mano yie no dhi timo negi kaka gikwaye no. Kanyo wan Homa Bay, jotelo ma Homa Bay manotelnegi gi gavana margi Gladys Wanga norado kodgi giduto magin bende giwacho gigo monego timnegi. Machiel kuomgi ne en paya tiende ni ka e dho nam nitie kama duong' ma koro inyalo lokie ohala kata meli gowe kata mana yiedhi matindo nyalo gowe kosekelo rech. Nogolo milion 600 midhi ger godo paya ma Homa Bay. Nogolo milion 300 midhi ger godo chiro manie dala mar Homa Bay. Nomedo pesa madhi yawo Twak Kabunde Airport mondo bed malachie moloyo. Nogolo pesa madhi konyo yore kilomita maingo 20 ei Homa Bay town ka mondo mi yore gi wuoth obed mayot e dala mar Homa Bay. Kawan Kisumu bende kapok watieko kanyo noluongo jo Migori kotelnegi gavana margi Honorable Ochila Yako magi bedo godo piny bende e State Lodge Kisumu mabende negi go mbaka jo Homa Bay gi gigo midhi timnegi kaka jo Homa Bay kaka jo Migori. Omiyo aparo ni nyo omulo fuondewa duto kaka piny luo bedo to nikech en ng'ama nyo bire weche mag dongruok nyo wari gik mana kode wach dongruok siasa nwa koni wuon siasa wan godo ma en Raila Amolo Odinga wan gik ma wanyalo wacho kode yin kaka dongruok inyalo tim to kobiro dwaro wach mar siasa
wan waonge sa omany Raila Amolo Odinga to biro nyise kaka siasa ma koni otigi kaka onego tim. Nikech nitie joma wacho mheshimiwa ni koro yie tiyo gi sirikal. Aparo ni an awuon nya keto ler no maber ahinya ka wan Homa Bay. Nya koni sirikal ok wanyal wayie tiyo go nikech tijwa sani maduong' en opposition. Uhuru Kenyatta norado kod jakom magitimo gima dho ngere dendo ni Jakobat. Kuom Jakobat, achiel kuom gik mane gichikore ni nyaka wadhi watimnegi ne en support policies kata weche mag sirikal e od bura kacha. Mano ne en gima ne giwinjore. Omiyo ne wachako dhiro weche mag Uhuru Kenyatta e sirkande no kata obedo ne wan jok mane iluongo ni jo opposition kamano. Nikech ne nyaka ibed kod a structured dialogue. Kendo ni wuoyo nyaka ibed ni wuoyo ang'o to ere kama wadhi wuothe kodi tere kama wagitie. Okay. Onge gima wasewacho gi President William Ruto ni okonwa nokelonwa dongruok ne mwareme kode. Kodwaro Jakobat kata kaka Senator Orengo luonge masani governor luonge ni brotherhood. Tiende ni watimbe osiep moro mar wat e kinde ka. Mano gibiro timo gi kod jakom. To wan olemo manyodwa lwaronwa ne wan mabet piny ka godheru. Wadondo mos to wadhi nyodhe tok dala kodecha osepo. Sawa mheshimiwa sa koro mawa wang'wa lakini nitiere penjo moro achiel mar winyo moro mowuoye cha. Nitiere penjo moro modonjo ka Ramogi wacho ni an Bernard Olendo kawuok Milenye. Apenjo mheshimiwa ni ere kaka gichoko winy motho nikech jopiny nyalo chamo winyogo koso ok girach kod ngima mar dhano. Kamano. Winjego kuonde ma gidakie iluongo ni itogo. To mondo ichop e itogo no ikalo thidhni motimore marach. Emomiyo ne yot mondo wanegi kuonde ma gidakie molo nego gi e puothe oko ka. Mondo mi ka puodho mar togo cha osiepna gi thidhni motimo nam cha michop midhi kwany winy obeni idenyo ndi. To kata koromo kamano mondo ang' ichak iyor puodhono kiduogi winjino piny oruni oko. Omiyo wakwayo jopiny nikech ma en winyo motho kokalo kuom sum. Kik icham winyo. Winyo tang'e ni mit ndi. To moloyo ka dene luru. To magi to mana mire moko mathindo thindo. Wawe otobi, olokre manyiwa, okonywa puothego wabiro puro gi ndalo mabiro. Erokamano mheshimiwa kumiwa sechegi wabiro go kono baka kendo chimo kiduogo Nairobi kata iwacho mondo wasoyi studio koni. Gik miloso gi lwet dhano gi samoro thago ineno ka samoro kethore samo koro watieke ni eka koro ler siriang. Yien aduok ni mana erokamano kuom miya thuolo. Yien aduok ne jonyando bende erokamano kuom winja kaachiel kod bedo kod sinani koda. Okay. Hai. Mheshimiwa ero jago ng'adowa kendo koro kwa winji kendo. Erokamano ahinya mano mheshimiwa Honorable Jared Okello men jaod bura manyando kogo kodwa mbaka e wach mar winy mani kanyo go wacho ni gibiro ng'iyo kaka gikonyo jopiny mondo kik winyru ahinya joma puro gi ochele mantiere nyando. Okamano mane kama olore chenro mar duol ando koro alore gi kanyo kiny wanere kiny lakini weche manyien to biro kodonjo gimoro saa 3 e wang'e chapa. Nyinga Trevor Ombija Jandeng Opanga Jonyakach Deno Ombija Taya Nyakwar Guoko cha pesa. Obro nenre bang'e.